No, Trevor. Wakai ni wacha kumana gipenjo mekji. Lazaro penjo na Honorable Mbadi angomo miyo weyo laro komar gavana ma Homabay. Well, Trevor, chieng' wuok tich e jumani king'iyo Facebook page mara na alando wuok na ng'wech mar laro kom mar gavana ma Homabay, kendo king'iyo gima nawacho e Facebook mara nalero gima mano notimore. Nawacho na kao okang' machalo kamano kaluwore ni dwaro mar party marwa duong' moingo dwacha kaka individual, kendo dwaro mar party marwa e Kenya mangima. To kendo chaka wacho ni support mamiyo party leader marwa, to kendo kaluwore gi bura mana bedo go gi party leader marwa. Ing'e ni Trevor, kugo mpira ero ga chiwo example gi football. Samogo mpira wan gi ng'ama iluongo ni coach, mtindi iluongo ni manager. En mopango kaka ji onego go mpira. Samoro ini nyalo paro ni loyo ber kodi to keti e back. Igo defense. Igo defense. Machielo mabanya lo chako chiwo kaka ranyisi, kata kaka mfano en kama samoro go semi final. To mpira osedhi ma ogike level moro ma en kuro nenre yanga ni ubro dhi e final. Kuro chuno coach ni nyaka kawo jotugo moko oneno ka best 11 to nyalo keto mondo yue mondo reach final. And akwano ni mane manotimore. Nabedo gi bura gi jatend party mara Raila Odinga and wagombaka weche mano wacho duto te to kanyalo wache yamoka to akwayo mana ni jo supporters na joma nyo unga lwedo mondo ang'eyo ni chunygi late kabisa, kendo sani e kakoro afwenyo Trevor ni to kare support manyan gonyo chal nade e Homabay County, but akwayo gin mondo gi understand ni kajatenda wago mbaka mokona ni Mbadi agombo ni mondo igona ka to kanya sayo gwedho wadonjo bende nitie kama dwaro ni dhigona national mwalo piny kucho puro bro bede gi jowa but maloka bane no ni nyalo gona namba maber. Makoro main dwaro mar party. Exactly. Sultan Angel Dimak wacho ni penjo mara kum jatelo en niya, koro kako weyo laro kom mar gavana ma Homabay bende nitie jachung' moro ma osiro lwedo koso? No, mano to wawe party okongo ginene okongo kao step ma uketwa ler ni to party timo nang'o. To bende okochuno ni akadogo Homabay mondo dhia campaign Homabay. Kech Trevor zamanyo wa timo campaign nitiere gik manyo achung' negi, kendo nitie weche mabe nyawacho ma be nyogi na diri. Samoro dok Homabay na dhi campaign ok yot ahinya kaluwore gi chung' mara, but abro campaign ne chama marwa ne presidential candidate ma bende osiepna Jakom Raila Odinga e Kenya mangima ama national leader. Emmanuel Adoj penjo ni aneno Ramogi Migori Masogo Miwani Ward penjo na Jakom ODM ni ang'o momiyo MCAs moko kata jood bura moko wacho ni gin gi certificate e ofukgi. Gino midhiero no wasebedo go kaka chama. Ing'eni nyaka na wuoge ng'wejni nitiere koro assignment moko masebedo kakora timo. Achiel kuom gi en tudruok gi National Elections Board and ng'iyo ni to yiero dhi nade, ke sani kura onge gi direct interest kaka nyango. To ji sani opong'o Nairobi ka. MCAs madwaro Nairobi ka, MPs madwaro ni MPs to ng'eny gene ka joma be dwaro MPs ka nitiere vumi mang'eny. Fuong'o wach mathoth ni kia imiyo ji ticket, jomoko wuotho kalando ni kia osemi jomoko ticket, gima kamano onge. Trevor adwana awach ni jowa ni jomosemi ticket gin mana governor Magarissa, former governor Magarissa wamiyo ticket miluongo ni Nadhif Juma. En mwamiye ticket mondo dhi olar ko Magarissa. Then governor ma Kajiado masani miluongo ni Olelenku be nyocha wamiyo ticket. Then wasechiwo tickets about apar in former western province constituencies ma Kakamega gi Vihiga gi Busia manyiso neno ka Jakom chiwo ka. Onge kendo certificate moro amora mosechiwo. Nitie joma wase party ose chalo gima puodho
mondo mi ticket ma chiel kachiel. Okay. But poko chiugi. All right. Kamoro ko chakore kiny itie moko mi bichiu ahinya joma onge joma gi piem go. To ngama tero weche mag mafuongo wach ni nitiere certificate ma jomoko osemiki ani gi ofuko gima kamano kata nitie joma ng'eny moa Homabay MCAs ne gibiro ne giwinjo ni chiwo certificate onge gima kamano onge ng'ama osechiwo ne certificate to bende kata kibichiw gi nitiere procedure miluwo nitie atwa miluwo mondo mi ochiwgi. Nitiere simbe moko madonjo kaendi wanyalo kawo achiel ariyo adek moko ng'wech ka sa pok ong'adowa lakini jogo moko be pod penjowa kaendi kapod warito simu achiel mokwongo mabiro kanyo nendo en ni Arina Nyakwar oketho wacho ni oimore Trevor. Apenjo John Mbadi ni lokruok mane madodwa keto ka dine obed ni gavana ma Homabay County. Erokamano ahinya Arina. Although sandi koro be okane tiende wacho ahinya gik lokruok manadhi kelo Homabay but asewuotho e rallies mang'eny kendo nya campaign kabisa kendo message na nyola ahinya. Achiel kum gine lokruok mara en king'iyo gimomiyo wakelo sirkal mar gwenge 2010 ane bunge be ane MP kende mawuok Homabay County mano yiero gombulu diere no mapod nie bunge nyaka sani. Ne nitie gik mane wakao nwadwa ni pesa wagol malo ka water piny kaito nitiere services mamulo ngima dhano mane watero to king'iyo Homabay services go jo Homabay ok yudi. Ongego makane paro no matin kidentine ngama gonwa simu ka iluongo no Guda kwa Kisii. Oguda oimore. Teva mato ja yed mungu Steven Owino Gunde. Yes. Aneno ka mheshimiwa Mbadi kawuono lemowa. Yendago erokamano ahinya. Nitie gima adwa penjo Mbadi. Penja ne jaduong'. Mane wayuak 2017 ka wan Siaya. Kendo nyocha kendo wachno kendo wachak waneno kinde kochopo yiero ma Siaya to kobiro to go kore ne ng'ane gine manyaka bedi ema nyaka yiere e party mar ODM. Kato ufumi bende mawachre ni joka ng'ane nigi ufuke gi ticket ufugi be kino kata wache to jogo gogo ema wacho ni wan kaka nyocho te wach Siaya kamane kaka en. Kanyo do wache ni to nikech chani bende Siaya bende wach no pod ne bel ang'o matimore. Mano je yen bungu kuwuok Kisii. Koro na awacho nitie king'iyo services ma michiwo Homabay ok yud services maber. Achiel kuom gin weche mag thieth richo kabisa Homabay. And Homabay achiel kuom counties ariyo kende kuom counties 47 moko yiene doctors time internship training nikech kabind thieth man Homabay rach mano wich kuot ma Homabay okelo ne jothurwa and very clearly ni sirkal masani otimo marach ahinya kanyo weche mag pige onge pi kata die rural kata die town kata kamora weche mag nderni weche gimora amora ok danga kwani gimita tiekogi so magi lokruok mane wadwa kelo anda nadwa kelo lokruok systems man Homabay onge gi systems o collapse jindiko wedegi everything it's a total mess to kaduoko wach ma Siaya we wakao simu mora chiel more duoge direyo Victor ma Kisumu ntiere simu Victor oimore. Hello Victor idhi nade Victor Victor nuane penjo mipenjo no Victor winji makare watane Victor be nene no lalwa matin nitiere penjo mano penji go ginde mar wach mar jomimi otiko ma kura ma ayudo kura dire na ayudo par gariyo I think it was 12,178 to ngama no luwa no 4,000 something so ne wa compete bad ne pod wadhi mwadhi nyaka debe kata obedo ni party leader wuon ema no biro mo wacho gi hukuma so kan adhi kata Siaya kata dhi Migori kata Homabay wacho ni Trevor en ngama ber kata dhi Kisumu ka wacho ni Trevor aneno ko wuod tich kanyo wan kode bunge nyo nitie gik manyo loso no e bunge obere loso chike obere ng'iyo kaka pes jopiny tiyo gik machalo kamano ok awacho ni koro chuno ni nyaka yie achiwo mana ranyisi ka wacho ni ng'ama tije ber koro jopiny bende ko yie gi weche nago to miyo ombulu ma wach mar direct ticket ni onge no nitie kun midhi chiwe direct ticket to direct ticket ni ok chiwe chiwa direct ticket nitiere kakeluwe nitiere
okenge medhe kadhi kapok ochiwo. So aneno ka ji rokni like ni ka gima en gimoro ma kiwuok dala tichopo Homabay, I mean Nairobi ka to oromi mana yudo direct ticket. Napenjo kata mana joma negocho na MCS madwaro direct ticket. Napenjo tango mukelo Nairobi. Nito dongi chiwo direct ticket. Koro apenjo koro nubiro omango, nubiro omeyo mani, nubiro ni udhi timo interview mi ugo, koso nubiro ng'iewe, koso nubiro omango. Duoko tamore. So ena panic. Ji gina joma kiond kogoyo. Aparo kaluwore gi weche manyowuok ni nitie jomoko moseyudo ticket ma kombe ma gavana gi. Odhi okelo kiondko e chuny jowa. Adwa na mi jowa jingo ni pod onge ng'ama yudo ticket Nairobi ka. Tickets kibi chiwi bilande kendo bi wach ni ng'ane gi ng'ane biro yudo direct ticket bi ukaw tickets magu. To joma kamagi unu idhi tim yiero kuonde dhi uriti ulos agensu ogo kura ibiro kwane ibiro lande. E wang' mbui ka nitiere joma penjo ni koro mane osechik Homabay ni tarik 18 gigo kura ne. Girit mondo gigo kura rando koso nitie joma party pod paro nikech ito kori riseweyo ng'wech mar gavana. To nitie joma party paro ni biro mi. No, komar gavana okapare ni biro goye kura. Aparo biro lando. Komar gavana aparo ni bichiw direct ticket but board biro lando. Ok en tija mondo landi. Okay. Ng'ami bi miye the board biro lando. Biro wacho ni en ng'ane. Koro kombe mamoko inyalo goye kura. To ka board olando koro en tich jopiny mondo oyiegi lendo no kata odagi. Ka jomo dagi biro dhi gocho ne party mamoro. Kata biro gocho na independent candidate. To kineno ni onge candidate moro amora minyalo gone kura, be onge ng'ama chuni goyo. Igaga ne president ticha kigoyo ne kombe moko tia. So an okane ng'ama wacho no chun ka. To koro jomoriwore kodu miluongo ni Azimio la Umoja ni udadak kodgi nang'o? Koso koro stronghold magu to mana mag ODM. Igedi an jakom mar ODM. And Azimio en chalo dala. But ng'ato dok e odgi. An odwa en ODM. Sami dok e odu kanye meninde. So wuoth e dala kaka nyo Biden nigi problem America. Tato nyan nigi slight majority. Koro ka waonge gi majority no, ka chama mamoko okelo ji mang'eny. And siasa ka bikia kuma kinyo siep ne rumie. Ber ka odwa mar ODM ni oketo jochung' mang'eny. Ahinya nadwa nanuoyo parliament. Parliament watemie matek ni wamiyo ODM namba madwarore. Okay. Gaka Cassius wang' buyo penjo ni nomination centers mag ODM iketo mabor gi jomoko. Kaka chairman onego lose wach ni centers onego kel machiegni gi jowa. Ang'o mimoko iketo mabor? Nitie gimoro ma kisungu luongo ni maja. Ne temo riw polling stations. Gimomiyo gini ne biro, ing'eni members wa mag ODM. Ok gin registered members madhigo kura. I mean registered voters mane jomo ondikore kaka jogo kura. Ok gin members mag ODM te. Members mag ODM tin. To king'iyo piny Kaluo koni to members wabet ng'enye matin to ging'eny ahinya. Koro non kaka Homabay man gi ombulu 1500 gi wiye. To members mag ODM to gin 200 gi wiye kanyo. Manyiso ni chiegni 48% ema gin members mag ODM. Koro kinyal keto polling stations te. Lakini gima point maparo ni nitie. En ni kata kiriwogi to ningo riwgi maber. Mato mano en paro masemiyo kala kanyo puka wuok ng'wech makoro ne antie mar gavana. Nyase kono board ni nyaka ging'i kendo gi understand ni kuonde moko kaka kedhi Suba, kuonde moko gin e nam. Kuonde moko Suba South en kargo piny gode. Emiluongo ni Wagasi piny wan jogot. Wagasi gwasi ng'eni gi gode mang'eny. So golo ji kamoro e polling station moro mewi got titero kata piny kuma kata dhi kuro kata ng'ato mondo idha piko tich tek. Ng'ato dwa kawo apiko gi siling 100 kata 200 dhi gi duogo ni 400 nodhi go kura kata titimo nomination ok nyalre. Then koro gima kendo bende nyalo mono jowa participate kata nomination ya ahinya en kisegolo jomochung' e governor kaka for example asebedo ka interact jo Suba South mang'eny jo Ndhiwa kiwinjo kaka ji wuoyo gikoni Mbadi ka onge kura mane wadhigo midhigoni mar governor wan koro onge nomination mwadhi so odhi affect kombe mamoko
en a problem to walan nikech nyocha pok watiyo gi direct ticketing ahinya. Aparo nitie gimoro ma ka chieng' moro kendo watime to nyaka wapar through. To ka koro miweyo kom mar Homabay gavana ni, kom mane midhi laro? Ukadhi chung' e kom moro amora. Koro wang' kichung'. Nakete maler kabisa ni an koro adhi campaign ne Raila Odinga. Kata od bura nationally. Okoro kadhi bedo onge kaka nyalo dhi chung'. Trevor nalando very clearly ni ansani kombe ariyo manyalo chung'. Governor to gi president. To since ni koro ka chung' e governor. President ema nyalo chung'. Ting'eyo ni ok anyal compete gi Raila Odinga president. Koro it means ni 2022 Mbadi onge ballot. Kopo ni chieng' moro Nyasaye omiya thuolo nachaka chung' e kom moro. Bende ka ok omiya thuolo kendo to bende ok ochuno ni nyaka achung' all the time. To be ine gi luoro moro kaka jakom mar ODM ni samoro direct ticketing mutimo ni kata consensus ni nyalo chopo kamoro mumiyo jopiny jotelo manok gidwar. An gi luoro no. Lakini ingeni onge method ma onge gi kasoro kata geng'ekruok kata mana manyo gimomiyo be koro wadhi e direct ticket kata consensus ni en kaluwore gi experience mosebedo go chien ka ne kwadhi e yiero tino ka jowa bende negi bi ka somoge gwede pe gikelo chaos te party primaries mar ariyo pesa be okwan go maber mwanyalo timo go yiero ne ka IBC yoma iketo ni watimen ka IBC wamiyo budget maduong' kabisa to pod ka pod gen gi ng'ikruok e yiero gi jo IBC nigi human resource wan waonge go koro miyo yiero mwasebedo kwatimo maji tete go kurani samoro tek emomiyo koro chuno ni akwati gi methods moko to mar direct ticket ni bano kan nitie gi kasoro matin achiel kuom gi en opinion polls moko king'eyo kata anema kaka ogeta keto gi kama to mako dhogan to bende ma en opinion polls ma otime independently koso ng'ate manodhi ondike koro mago bende kelo nwa midhiero but onge gima detim onge gima inyalo timo ma ok kasoro moro wuoke en ani kaka manage kasoro no koro kaka sani koro waseneno yom moko kuom wach direct ticket next time wanyalo time better but samoro ber moloyo system ncho wantimo ni koko ng'enye kech koko cha ne wajo ni ne uru kaka jo ODM timo gige gi en party mar koko koro tero wanyaka yiero afadhali ji ong'ur samoro to koko malich madetero ma portray party kaka violent party cha to koro onge gima na kwayo jothurwa nikech aseneno ka bende chuang kata social media ahinya kes ma Homabay akwayo jothurwa ni wang'e gima Kisumu ni the bigger picture gima se jothurwa osebedo ka onge go kabisa kendo asemanyo ndalogi duto te en kom mar president kanitie gima nyalo kethonwa yudo kom mar president gine mokwongo keto thenge kanitiere gombo ng'ato manyalo kethonwa president kata mar Mbadi nikech an pod anyalo duoga dwar kata 2020 kata ka bedo governor nitie governor moro mabiro bedo e Homabay sani wadhi bedo kode tano kadhi bet ng'ano nyalo tiyo maber be nyalo tiyo marach chieng' moro wabiro chako yudo machielo but yudo thuolo kendo mondo wagol ng'ama nyalo bedo jatend piny owacho Kenya ka to nyalo kawo kata lifetime mar joma sani ngima samoro onge ka ok wanyal yude sani to onge jaluo mangima sani ma samoro biro neno jaluo ma president omiyo wamuony mirima duto te to waket wang'wa e kom mar president awache nikech aseneno gik mang'eny e social media asewinjo nitie kata mana yany mosewuok mathoth ahinya jomoko no ka koro diro wach ni gin koro kata koro gidwa dhi goyo mago nyalo timore nikech ichwang to akwayo jothurwa ni mondo gila mirima do joluo no wacho ni mirima ilayo onge kumwa dhiye pod wantie Mbadi anka samoro inyalo go koko ni ni koro Mbadi ok obedo governor koro ngima wogi kanye kata onge kako bro konyore to kinte yudo ni kamoro ka Raila bedo president to ka Mbadi oketo kamoro monyalo kelo kata konyruok e gweng'u kanyo maduong' moloyo kata da kelo madake governor ma in kori singo kaka Mbadi ni ng'ama party bro yiero e Homabay ne mibro riwo lwedo kaka komar Trevor and chairman mar party ang'eni itera round and chairman mar ODM gima ba temo wacho is ni kamoro ka bidok don right siasa mar Homabay okadwa dok don right siasa mar Homabay nikech samora bro dhi kacha ta chiero
gine adhola manosebedi constituency na tabro dhi marengi manyis agone giero kamano ke jo constituency na omiya terms adek ma ok yota ahinya be pok nege miyo ng'ato kata terms ariyo kendo giketa e siasa ka wuoke e siasa migoyo kura nyaka doga nyisgi ni eru kamano mana bro kawo wik mangima karengo e constituency na beyond that na se build support across nitiere constituency ka Kandewa asebedo go interaction mang'eny okabi wege wa kamano nyaka bi adok kum gi nyisgi ni Mbadi pok otho bende Mbadi pok nitie lamna uru mane Nyasaye kuponi jakom odonjo president omiya assignment moro manyalo miya konyu kata okan e gavana mar Homabay County okochuno ni nyaka abed mana gavana mar Homabay County e kada konjo thurwa to bende wi ok bi wil kodgi kamora mora mantie abro make sure ni kuon manyo anyalo konyo abro konyo and probably Nyasaye nyalo keta kamoro manyalo chiwo kony makaboro loyo kata mana gavana mar Homabay County. Niro kamano jakom. Jakom John Mbadi makoro wuoyo kodwa ka endi buch jopiny osepenje penjo mar nyalo koro wadhi yueyo moro machuo kendo wabro medo kile ka endi kende bo wacho maber ni koro ket mana pachu e kom man malo. Nosigi suri mai kama karwa mogo mbaka mai kama winjore to kendo be kama kuodhe piny wang'eyo kuma piny ochiko. Kamano waduogo bang' dakika moko matin. Obila moro ne okelo sinema kane oriewore gi dirisa mar nyamburko moro e chuny boma Nairobi kae. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. When it comes to school movies, School Flicks is a big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu. Take advantage of these flying packages which include bed, breakfast, return flights and all transfers. Our exclusive offers allows you to book 2 weeks ahead of your desired travel dates, bringing you convenience and planning to your travel all on one centralized platform, only on View Travel. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. For further inquiries, reach us on connect@viewtravel.com. We bwana ngomatimi werigi stress mangeny relax ka time ni chwad luku tokeleze wadwa chamge mabwana kata ntire nyiri madnoma nyiri mabe nyiri mochwere ma serious nitire thing kaja thing long neck short neck brown barking la kwa chandi bwana ntire chimo kila aina nitire gimora mora tokeleze bwana wadwa chamge ma stress werigi stress bwana wacha ne wadhi bwana let's go wadhi. Dial *811*282# to get Wachamgima. Fan True ya anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako,
we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Erokamano nyikwa Ramogi kuom keto Ramogi TV kaendi. Koro wadhi mbele gi chenro marwa ni sinema ne oneno ya paya ma Kenyatta Avenue e buore ma Nairobi kaendi. Bang' ka obila moro marito ndara kata traffic police ne odonjo gi thuon e nyamburko moro. Ywaruokno mane onasi e video gi jafwambo mar Ramogi TV ne onyiso ka obila no yware gi jariemb nyamburko no kendo ma gikone oriyore modonjo gi dirisa mar nyamburko no. Yangore ni dereva mar nyamburko no bende ne koro wuok oringo owe obila no gi mtoka no te. Ngene ndara ka weche ng'eny nyikwa Ramogi. Koro adhi mbele gi weche mag somo. Koro jatend migawo mar somo George Magoha okoni yiero mar jopuonjre mabiro riwore gi skunde madongo e pacho ka miluongo ni national schools ok bi bedo gi mibadhi kendo counties duto biro yudo thuolo. Magoha mane oloso bang' romo kod lakteche matimo bero e county ma Mombasa okoni jopuonjre moyudo max 400 kadhi mbele gin ji mokadho 12,000. Giduto ok ginyal romo skunde madongo e pacho kae. Okwayo jonyuol kod jopuonjre mondo ohore e kinde ma idhi tim yiero go kolero ni counties duto dhi golo jopuonjre moromo. I will take the map of Kenya and say, I want somebody from Kwale. I want X numbers from Kwale. Do you get the point? So we will get the best from Kwale to go to Alliance. We'll get some of the best from Kwale to go to Kenya High. That is the only way I can go to sleep. So you don't think we are going to say, oh, from this to this, you go to this school. No, it's not that way. The national school must be national. Even my relative will follow the same formula. Mbaka maluwo ni tukuren mar Kenda. Japuonjre moro mar school primary mar Onyalo manie county ma Migori oyudo max maromo 415 e penj mar class 8 miluongo ni KCPE. Mano kata odoko ni osenuoyo class 8 nyading'wen. George Juma miyo sigand Paul Wasonga masani koro en jahigni 24. Bedo kod riyono mar somo kaachiel kod bedo kodgi maber e kinde mabiro osimiyo japuonjre Paul Wasonga majinge 24 sani obedo e skul primary kuom higni mathoth ka penj maduong' ma klas 8 motimo mokwongo en higano ma 2012. Penj maduong' ma klas 8 mar higa ma 2012 mabende japuonjre ni otimo e skul primary mar Onyalo e subkon ma Sunai kendo oyudo max 415 en penj mar 4 nyaka nochak somo e skul primary. Na Kangeso primary nayudo max 306, skul mano higa 2012. Skul mar ariyo ne en Rodi primary manayudo max 373 higa 2015. Skul mar adek ne en Rongo primary manatime higa 2018 nayudo max 388. Koro Nyalo kae skul mar 4 matime mayude max 415. Ndalogo kane fiyo setama to nadonjo atimo jua kali mendo mi ngimo dhi mbele. Kane boko ka okang' machielo mar dok e klas 8 e skul primary mar Onyalo higa mar 2020 mondo ne ochako tem hape, japuonje ni ne obedo dala ka ochak higa mar 2018 kane otimo tije mag orak. Mara ni Kanyaso yie kwanza agombo dhi Kapsabet Boys mano osebedo skul magomboga sana panya goda chop Kapsabet mendo mi ayud dreams maga
abed daktari magombo bedo. Japuonj maduong' mar skund primary mar Onyalo, Didan Odhiambo Uko, wacho ni japuonje ni kane omanyo thuolo mar klas 8 e skund ni, thoth jopuonje ne ok oyie kode, kata kamano gikone ne gineno ne gimiye thuolo mar somo. Waneno ni mondo wakony nyathini nikech ong'ama ng'ongo, wagol siling 100 japuonj ka japuonj mondo warent nego ot nikech wakia intention mare. To wamoro ni kuom higa 1.5 mosebedo ka osesomo kendo koro tieko, manyiso ni kare nong'eyo gima nodwaro. Lek mar japuonje ni ema yudo thuolo mar somo e skundego mag sekondar. Kata kamano nyaka sani, midhierno mar nok mar omenda to koro chome kod ng'ong'o. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruoge makedo ne ratiro mag nyithindo e kaunti ma Homabay koro chako ayanga kampen mar kedo gi timbe mag jwang'o nyithindo manie bwo higni 18. Kampen ma kamano chakore kaluwore gi ripot mayango ni Homabay pod nigi kwan mathoth mag nyithindo ma ijwang'o gi jonyuolgi kod wede ma gidak godo. Jafwambo marwa ma Homabay Ali Beach nigi ler mar wachni. Riwruoge go moting'o bad migawo mar nyithindo, bad migawo mar obila, tend loch nanga, kaachiel kod migepe mamoko makedo ne ratiro mag oganda e kaunti ma Homabay obiro kanyakla mar kedo gi tim mar jwang'o nyithindo mapod en chandruok e kaunti no. Apisa ma ochung' e chenro mag nyithindo e kaunti ma Homabay, Peter Kutere, okoni chenro no ne gichako dwe mar 12 higa mokalo kaluwore gi nonro manoyango ni kwan nyithindo ma ijwang'o ni malo e kaunti no. This child neglect campaign arose from a study that actually showed that neglect is actually the biggest problem in Homabay. For example, 2021, out of 4,500 cases, 2,700 cases were actually of neglect. Kutere ne oloso e boma ma Homabay e kinde nyasi mar chako yanga kampen makamano kamane olere moko kuom gigo eko mamiyo jwang'o nyithindo. There are many causes. Cultural is one of them, poverty is one of them, general parental responsibility is one of them. Here people are fishermen and they go to fish at 3 and they come home at 10 p.m. in the night. They do not know whether the children have gone to school or not, whatever they have eaten. Moko kuom jokanyo e riwruoge masiro lweny kedo gi tim mar jwang'o nyithindo e kaunti ma Homabay okoni gitiyo kanyakla mar duoko piny kwan nyithindo ma ijwang'o. Joluo wacho ni kogno achiel ok to onyuogo. Koro wadwaro ni mondo wabedi achiel wan kaka jok makonyo nyithindo mondo ka wariwore achiel kamano waangazia gik mamiyo nyithindo ok dhi maber e community wa. Watimo kamago kuom konyo jonyuolgi, wapuonjo jonyuol weche mag rito nyithindo kaka ginyalo rito nyithindo yo mowinjore. Jalup komisona ma Homabay Jude Wasonga to ne ogolo siem ne jonyuol mathoro jwang'o nyithindgi. We have quite a number of cases and we work very closely with the children's department and all other stakeholders, and we also like to encourage wananchi, whichever case, wherever there's any case, let it be known to us so that appropriate action can be taken. Medruok kwan nyithindo mijwang'o e kor gwenge ma Homabay koro miyo migepe mopogore mag piny owacho kod mago moko mag piny owacho chako tiyo kanyakla mar duoko piny kwan nyithindo mijwang'o e kor gwenge. Ali Beach, Ramogi TV, Homabay. Kungo monjo puothe mag jopur Butula. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo molwar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. God is your strength. Listen to me, favor will come. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. When you're in trouble, instead of keeping quiet, open your mouth and talk to your God. Come, join us in worship. You made my life so beautiful. Praise. And get inspired with sermons and uplifting services wherever you are. Every hustler getting paid. Don't
Don't wait till Sunday to get the word of God. Get inspired anytime with Viusasa Gospel Center. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Mambo ni double on shabiki.com. Make your first deposit and get 100% welcome bonus on Kenya's most preferred gaming platform. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Kora mugen seche mag weche mag ohala. Gikone to chiro mar Uhuru Business Complex oyawa yanga kendo pogne johala mane odar e kar timo ohala kuonde ohala kata stalls mag uso. Johala koro chako yudo kuonde mag ohala bang' rito kuom thuolo malach. Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. En chenro manochak sa 3 okinyi. Ka johala 1,000 mane owal kuom johala 5,000 mowinjore onwang' stonde keto mlolongo mar ndikore kaka moko kuom johala mane dhi yudo stonde go kawuono. Jotelo kendo johala mane oyuore chenro no onyiso mor margi ka gilero ni okang' mane okaw kawuono no dhi duoko chien achiedh nade magisebedo ka girado godo nyaka ne dargi. Odiochieng' ma kawuono gimiyowa ka mwabiro timo ohala ywagruok achiedh nade miche wan go rumo kachakre kawuono kendo garno gima one of its kind e Kisumu County. Ang'eyo ni nitie achiel ariyo monego tim to mago wadhi loso kwa go mbaka gi sirikal mamalo gi mapiny. Lakini maduong' johala dhi kama loke makoth ok gogi makoro gichulo sirikal direct mo gichulo individual ng'ato mopogre gi sirikal. Kani uloso e chenro no mar pogo stonde mabende ne gitele kod Regional Commissioner Magu Mutindika, Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o olero ni gichako pogo stonde gi johala go mago mane omuk stonde gi kendo dare lobno mondo mine gichiw thuolo mar gero chiro no e yo molony. When we promised traders who were displaced by the expansion of the port that they would be finally accommodated in this new market, some doubting Thomases thought it was a joke. Uhuru Business Park is no ordinary project because it will form today be a lifeline for thousands of small-scale business people and their dependents who have been paying for its completion. Nyong'o bende osingo mar neno ni jola duto ma ok onwang'o stonde odiochieng' ma kawuono ma ginyalo loke biro yudo mekgi ma ok odeko, ka omedo ni tiyo mare machiegni kod piny owacho gi mosruok mane obedo pacho ka gin achiel kuom gigo mane oruyo gedo mar chiro no. Adwa wacho ni johala ma pok oyudo kama gitrade ubiro yudo. We are going to complete phase 2 of Uhuru Business Park. If there's anybody still left, I promise you, you will get somewhere permanent to trade in with security and possibility to accumulate your capital. Indeed, the President and his elder brother, His Excellency Raila Amolo Odinga, took a close and personal interest in this project. They made frequent calls to implementing agencies and myself to monitor the progress of this project. Mwongo. Today is today, and we want to thank our governor. Jatimo ohala machironi koro nyalo buonjo nikech oduogi e kar timo ohala mane ging'iyo godo bang' bedo oko kuom higni 3 mondo mine gichiw thuolo mondo mine ber kar ohala ni e lony manyasani chenro no manomwonyo $600,000. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu. Jopur mawuok e kar chung' od bura ma Butula kod Matayos e kaunti ma Busia onyiso luoro ni gidhi bedo gi kech kaluwore kod kudni mag kungu masani koro monjo puothegi kendo ketho cham. Ripota marwa Judith Omondi nigi ler mar wachni. Jopur nopuro, odoyo kendo rito puothegi. Kata kamano,
Jopure kar od bura ma Butula kod Matayos e kaunti ma Busia ok oseyudo mor kata matin. Kute mag kungu koro tieko cham e puothegi. Geno mar jopur yudo keyo mabup e gwengego nenore ka gima ochako duono. Tumelima lakini tunaona tumetoka bure kwa sababu vyakula vyote vimeliwa na hawa wadudu. Giywak kaka pesa mathoth manegitiyogo e nyiewo kodhi korola. Mbolea na mbegu zilikuwa bei ya juu, na hapo mbeleni tumekuwa na kiangazi kikubwa sana. Sasa tumefikia msimu wa mvua, sasa tukafanya upanzi, na baada ya vitu zetu kumea hatuna lolote. Jodak makono onyiso luoro ni nong'no nyalo makogi nikech nok mar chiemo ka giywak ne piny owacho kokalo kuom migewo mar pur mondo okonygi e rakruok kod kudnigo. Mtupatie tu mbegu tuanze tena kupanda upya. Ndahangaika na watoto. Jameni, mtusaidie serikali, msituache. Midhiero ni omako gwenge ma Busia e kinde ma piny owacho osebedo ka keto okenge mag neno ni oganda jo Kenya obedo gi chiemo moromo e pacho kae mangima. Judith Omondi, Ramogi TV. Tim mar jotugo 16 oseketi ne tuke mag Vancouver kod Singapore. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. School is out and Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com. Create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwanduno nigi kasoro ma en owuon emokelo. Kawuono japicha gi jaka Black ohepa koro wanwe wach tuke. Innocent Simiyu ma en kocha mar team mar Agoko mar jatugo abirio ochiwo list mar jotugo madhi tugo ne Kenya e piem mag rugby ma Vancouver to kod Singapore Sevens dwe manyien. Simiyu oyiero jotugo ang'wen manyien koriwore kod Wangila, Ziden Maro, Collins Shikoli kod Ben Salem masani koro donje team no man kod jotugo 16. We have looked at the areas that affected us and that said errors and critical moments. So we have tried to put the players under pressure at training to be able to execute at a higher intensity. We've worked on our tackling so that at least we can get more tackles in and more contests at the breakdown. Kwatieko ni jatugo mar Senegal Sadio Mane nyo konyo team no chopo e tuke mag laro kombe mar piny mangima bang' rodho Misri gonde 3-1 kokalo opich achoma kata penalties. Timbe ariyo go nyo chuno koro dhi opich achoma bang' ka giwuok amodhi nono maonge gol moro amora e thuolo moyiedhi. Lojno koro miyo Senegal oriwore gi Ghana ma bende wuok e pinje mag Afrika dhi e World Cup ma idhi bagi e piny mar Qatar kochakore dwe mar 11.